ni bedo dhano ni ema neno ka gima owuok kuom dhano ma Nyasaye ochweyo. Ma luwore koda timbe moko machienglo ma osebedo ka timore e piny Luo ma gwen koro bende guogi bende gweye. Okinyi ma kawuono ka iwinjo ka Vincent Otieno olando okebe moro ma rawera matin obukore owang'o sito mar wuon gi nikech weche mag dondi mag pacho. Juma mokalo chien ema niwinjo ka bende chieng' Jumapil ka ema nyathi moro obukore onego min mare monyuole e gwenge mag Homa Bay County. Wach manyo oyal nyaka e piny ma wendo mar South America, Brazil. En wach manyo timore Bondo. Jomadongo, ng'ato obukore olidho odonjo e kanisa. Otimo tim anjawo. Mapiyo piyo Ken Muga. Ing'e ni ka, ka adwa chake gi kama ne wan e nyadhi festival cha. Adwa tude gi ma nitie kama odonjogo. Chieng' cha ka ji te osego thum motieko, John Junior ka donjo e pap, to wer mana winjo kochako go, ne wachung' gi Sina J Bonyo kama. To wer mane ochako go en mar Nyanja Duong' Nyathi Josako. To nawinjo kata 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 kama Sina J nitiere nojaji ni nikech koro imulo sakwa, imulo bondo koro kuom gik mabeyo. To mochako timore mar kanisa cha ochalo gima odwa njawo nying jobondo kendo kata bed ni bondo gi sakwa nigi nying maber. To mak mana ni ma ok diwach ni kete e kanyakla mar ji te. Ma to en wach minyalo chom ka en gima rach to ichome kaka en no. Gima dhiera gi piny gi sani ni chal ka gima nitie kama break chot go. Ma koro dhano wigi ringo sipidi to nyalo bedo ni samoro dhano wiye ringo spidi nikech wich omuoch nitiere tuo ma koro odonjo e wich mag dangni mag paro. Kata samoro wich omuoch nitie mana wich rach ma samoro ji nitiere godo. Koro apani king'iyo wach ma bondo ni nikech e sigana mane George Amolo omiyowa ni, iyudo ni chenro mar lamo nyicha dhi nyime kendo ji nie kanisa. To achudhni wuok kendo mochwe odonji moluchre mopondi modonji kama iwacho ni kama ler moro mar apanda kata agola moro man e iye kanyo. Mowe ji matiek matiek te madhi. Koko biro bang'e to okawo sanamu cha to oredhe owuoyo. Nyisi ni nitiere gima rach gi jagoni. Kata dibed ni samoro jagoni wiye ok mare. Onyalo bedo ni en ng'ama tuo nikech iwacho ni en ng'ama ok ong'e. To gima chak kelo penjo mar ni dobed ng'ama dibed ni ok en ng'ama tuo en kaka nochano chenro ni te nikech ng'ama tuo ma wiye rach kata janeko moro samoro ok nyal bedo kod paro ni koro we adonj ji nitie we adonj akwong apondi kaeto akwong awuog achak awuog e iye ka ni koro sani jogi osedhi koro walor sanamu ni kato atime timni. Koro kanyo golo wach mar tuo oko matin. Wadong' gi wach mar wich rach. Wich rach ka apani kaka sani piny oringo ni, nitie dongo ma samoro dhano dongo go e yo ma achach ma ok odhi kare. Nikech samoro alwora ma ng'ato odakie, samoro kata ma ng'ama samoro kata kanisa no ne pod ok onyono. Koro gini duokowa chien ni to en yo mane mwadongo godo tieng' masani. Be tieng' masani ong'eyo ni kanisa ileme, to be ging'e ni kanisa en kama oluor, to tieng' masani be ong'eyo ni kuoro kata kapo ni nitie samoro ng'ato ng'ato nochwanye, e kuoro ok en gima owinjore bed ni timore. Tieng' masani kawo wach mar timo gima ber nade? Koro mano duokowa kama ni to be dibed ni samoro oganda ema osefail kata oseketo nyawo korka rieyo e tieng' masani. Jagoni dibed ni samoro weche mag kanisa thoth. Ok wanyal wacho ni nitie ywaruok mar kanisa kech report pod ok ochopo no manyisowa ni St. Andrews nitiere kod St. Andrews Bondo nitiere kod ywaruok mag telo kata samoro ywaruok ma ka gi kacha. To samoro kidekni samoro jagoni nyicha obedo kod gwenyruok moro mar paro kata gi kata gwenyruok e yo machielo gi ng'ama chielo mane alwora no. Mano to ok wang'eyo to ok wanyal yango be. To kuoro itimo e yo mane? Nikech ing'e ni sanamu mar Yesu yie mar Jokristo ok apar ni nitiere kaka inyalo wuok ma koro en midhi ikawe ni en ma koro idwa rodho kuome mirima. Nikech kata ka bed ni ne ichwanyori gi ng'ato to ok en gima kare. Koro apani onego wadog chien kaka oganda mondo wang'e ni to dibed ni wan ma wa wagero tieng' ma ok oluoro Nyasaye, wagero tieng' ma ok oluoro ji, kata samoro ni in e kanyakla mar ji lakini ok iluoro ji, koso wagero tieng' machalo nade? En gima mako piny gi wuoro nikech osiepna moro e boma mar yo kucho, mano piny Brazil, nyisa nikech ing'eni gini nochape koda ka e mbui kuonde mag tudruok gi, ne en gima nowuotho ahinya. Kendo achiel kuom klesia mag gi kocha ka padri ma kocha loso, to wacho ni nawinjo report moro mowuok e piny Kenya, nikech en gima nie mbui koro ng'ama ng'ato ang'ata e piny mangima nyalo neno. Mbui tinde omiyo piny olokore gweng' achiel. Kendo en gima gikuro ahinya kendo en gima piny ng'udho. Koro owinjore bed ni obila timo nonro mar yango to jago ni en ng'ama nade. To dibed ni en ang'o machielo monyalo timo mopogore kata gi mano, nikech mondo mi ng'ato otim gima machopo e rang'iny ma kamano, nyiso ni nitie machielo machielo ma samoro onyalo timo mabende rachie mogik. Waseneno koda ka midhiero moko ma ng'ato wuok kawo kata mana tol dhi dere godo ei kanisa. Ting'e ni kanisa wan wadongo kwang'eyo ni kanisa en kama iyude resruok, iyude fuong'ruok. Kapo ni nitiere kod pek, tiringe idhi igorie. Nikech kata obedo ni e chuny dhano emiwacho ni e kanisa hie, to nitiere kaka pach dhano noseketi mong'eyo ni ka ji obedo e kanyakla achiel, nikech kata Muma wacho ni ka ji bedo e kanyakla achiel to teko mar Ruoth nitiere kanyo. Koro en kamoro ma ji osekawo moseketo pachgi ni ka e kama wanyalo yude resruok kwabiro e kanyakla. To ka koro osebedo kama koro ng'ato nyalo wuok to dhi toye mirima, to nyisi ni ng'ani kuma chielo manyalo yude resruok malong'o onge. Koro obila onego otim nonro ni to ng'ani dibed ni en ng'ama chalo nade? Dibed ni ong'ama tuo? Dibed ni nitiere wach moro maling' ling' ma notemo keto ote mare mondo owuog oko to samoro yo mane onyalo ketego ema onge, koso dibed ni en ng'ama chalo nade? Gima ber ni obila e timo nonro ma kamano. Erokamano ahinya. Fred?